ini odige nyithindo to kalure gi mfuko mari inyalo kawo nyithi wadu moro dagot kae in miamua tikech ing'eni mfuko mari oyie ni piedho nyithindo go lakini ok inyal yie ng'ama chielo chak donji ot kae ma ok in mipango nikech samoro inyalo mari ok bi yieni dhako midak go be ok nyal kela ji mogolo gola everywhere no kelo ot kae nikech samoro mfuko mari ok bi yie odi mocha niya sani wan go bunge kata kan 100 to wadwa dhi winjire gi chama machielo ma UDA ok other parties mana UDA mondo wamakre lwedo wadhirre ODM ok nyal konyo UDA koyomiyom nyaka bed gi bunge mamoko bende golo kuma dupe machielo to ka koro ng'ama udhi konyorego emoso mayu bunge te ka wachango e bunge kodgi wachango kodgi mondo udhi mbele gima ODM wacha about zoning ok en parties mamoko en UDA in go bunge 100 an go bunge 100 many moko kocha tabe many moko koni mondo koro serikal to wan go bunge mang'eny koriw kamara achiel to ka koro ng'amidhi go e winjruok ni en mose mai go bunge midonge 20 samudhi wuoyo udhi wachango odhi ng'isi ni bwana in ni iremo penji koro ODM nigi bunge e Nyanza areas moko en gi moko e Western iwachacha ni hawa gimitem wena Western kae jomani bunge gi jo ODM dilaro nomination kende gi ok ochuno ni ng'ama ne kom chama nyaka duogi but jo chama man piny kacha dikelo ng'ama ber nigi kiparo ni ber dhi chungi chama no to ka poni paro ni ibera hinya to weri gi ODM to weri gi UDA nitie independent nitie party moko machielo ma maringi gwenge gi dhi chungo ka jo pinyo heri to gidhi eri kocha mena yego mane ma pan ODM wacho apa ni winjruok koro ODM gi UDA gibed gi winjruok no already zoning hapa no set timi wach ke mamalo donge yes usetimo zoning wacho no William koro kama malo isebe malo usetimo zoning pinga bocha kuluki lakini ili wachango kodgi koro meno ayego lakini